kata yo ma siasa kopo ni gin kodi wach ber mondo itie kodgi kora ko bi orang areas madibed no gitimo maber ka kolore gi chik. Koro kirango onti nwang'o ka deputy president marwa en gi legal councils to gimarach kod legal councils team en go en gi duto gi think the same. Ing'en kidwa timo proper case tikawo experts mopogore opogore to jomoko bedo devil judges ma nyalo miya contrary ruling gi gimi paro ni dhi yudo, so you argue from that point. Mane mabedo gima nyuolo gima miyo udwa dhi court nikech already gima udwa timo it is already a laid process. Koro udwaga dhi court mondo u challenge the laid process. Koro nyaku in your team nyakibero jok moko ma think negatively ma koro udwa bire in the level of judges ni mae gimi paro to mae gimi waparo kaka court. Mae gimi omiyo Gachagua bro neno ni obro fail mang'eny kendo temo golo evidences mage chon ma duogo ne baki court bro kethone. Anyalo paro diere moro kani pod atiyo gi migosi Orengo ne nitie mobile phone mane biro launch in this country, third mobile phone. To kani ne joko biro bo the bidding ne gi fail. Ne wabagni nikech ne onge law ma structured. Mwarengo wadhi treasury, to warengo wadhi court, to warengo wadhi Ministry of Transport and Telecommunication. We went and got an order from court. Kani wadhi treasury to ne nogo wa piny nikech we did not have an election. Kani wadhi tribunal be nogo wa piny, court be noduogo nyonowa. Reason ne nango election. Sama gimoro maki nyaka ibed ga procedure. Ti irango yo magini bedogo. Ma emo miyo seche moko ing'eni working with history en gima ber. Ing'eni kama Gachagua nitie ni, there was a time ka pod wane Ford. Jaduong' Raila Amolo Odinga ne noso chako bedo gi lek mare mar building a party. Ka noso neno ka joma ne ngo Ford Kenya ne kuwinjre kode. Koro apparently no dhi winjre go bwana mono Kwanda. To Kwanda nomi a party miluongo Labour Party. To sign papers in secret. To Kwanda paro ne dwaro yudo chiemo moro matin. To Kwanda odhi onyiso nikech en jabaloya to Wamalo mane sano Wamalo the chairman ma Ford Kenya. Okwanda odhi onyiso odhi reveal this thing no Wamalwa. Wamalwa through Gitobi Manyara was the Secretary General or the boy president Raila signed for two political parties or Raila Koronya Kawe. The bold step manager Komotimo, he resigned. The Emodio former go NDP. Emodio go Ibunge. It was just like in a session, Mina Koro Gachagua and Tieni. Koro Kano Duogo, Samano Sodo MP, my NDP, no popularize this party. Buka no Duogo to no Duogo seats. Ma for Kenya Noido Nakombario, don't they not on you through technical. Nikeche asiko manomi ticket ne miel gumono wako majo kwaya to jo karango sa koro ko paro tero papers ne to sa oso kalo koro bedo disqualified koro joluone kinyal yiero kanu koro donde no donjo. You understand? Koro ngama no donjo strongly ne Orengo manene odonjo through for Kenya nikeche jo Kenya ne pon kode gisiso. You understand? So Gachagua my deputy president Koro Kosogo en obagne mang'eny to lawyers magi bende okoso divide themselves. Tich bila ni dwaro team of experts makore ji wuoyo nitie jok moko ma bende practice to be the bad judge, jok moko bende practice to be the bad legal advisor AG, jok moko bende practice to be your own lawyers. So from here is when now you ibro woga team gimunya lobe temo. Nye bene gitimo mae seche moko da giringo gidhi court. Nyodi girito bo process ni rumo koraka gidhi court. Nikech ukene kanitie issues mo kacha mang'eny ni Gachagua nene o intimidate a judge human. Tingen the same court miga accuse of Gachagua ne e makendo nodo ko Gachagua pesa ne. You see, that is a double standard in law. Koro gigi ai gibet mos Monday. Bugin wang their facts clear. Koraka girengo gidhi court. But the way makoro gichalni, I can tell you kata gibro doki court. Nikech ne ka court wacho ni ng'an gimone go timpo kutimo.
Kanya kama do bende wacho kar kae Tom Yes. ni applications maka nikech ne githoth. Yes. Ne gin applications ma dhia pago chiko. Yes. Ko duok gi duto morangi ni ko warangi kidienje marom nade. Yes. Iwacho ni gin applications ma gin premature. Yes. Sagi podi to wacho ni Yes. just gin anticipatory. Yes. Mati pok otiek ng'eto Yes. to gik ma kama osedhi nyime. Yes.